Jopiny gweng'gi makaluo kata Nyanza koro dhi nyime kod golonegi kwayo ni ka giyie to giwuog oko gindikre kaka joling' ombulu e pacho kaendi ka jotelo koro neno ni mayo okumba ma Oganda goeko nyalo biro redhogo dwachgi e nyim jatend piny owacho migosi William Ruto koromo yiero ma higano ero makiny. Magi weche ma jotelo mopogore opogore koro nowacho e kinde nyasi mar go arambe nyiewo bas mar sikund sekondar ero ma Nyabera mayudore Uyoma, Rarieda sub-county e Siaya County. Nyanzians, however many they are, they don't vote. They are saying, not me, because I'm a Nya, they are saying we don't vote. So, and Dr. Luga has clearly put it. Please, the young men, let us get hold of our ID cards and let us get the votes. To kwe kadi, that is the only thing that we can negotiate with, that we want our president to come back and we want the MP, Bwana Otiende, to come back. Jagoro no ero ten migao mar jotije pacho kaendi migosi Joseph Mutari ne olero ne oganda gi ekima bende wuok e gweng' ma Nyanza ni ombulu e teko ma bende ginyalo bedo go e mesa kokwagi ni giwuog go kokaromgi gindikre kaka joling' ombulu. For you to vote, lazima uhakikishe ya kwamba uko na hiyo kura, uko na kitambulisho. But however much we shout, we are not going to go anywhere bila kuwa na hiyo. Let us have the voters card so that we make sure that we come back and we return our excellency, the president and your MP, and also the MCAs that were quite eloquent here. Dok mabende no ser machiegni kod jagoro ten migao mochung'ne weche mag thieth e pacho kaendi mano migosi Frederick Oluga. Now we are working with His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. He has shown us love. He has shown us things that we have never seen. And that means that we must support the government. Government is supported through votes. And you cannot vote if you don't have an ID. Many of us here have people in our villages who don't have IDs and they don't have votes. Na hiyo maneno, tafadhali tuende huko nyumbani, tuchukue ID na tuchukue kura. Mmesikia? Vijana, tafadhali mimi nawaomba. Serikali kama una support ama kama una support mtu yoyote, you must have the opportunity to participate in governance. Korka kore Speaker County Assembly ma Siaya mano migosi Jojo Kode to dhi mana nyime kod go atho ne agulu no ero mar NGCDF e pacho kaendi kopuoyo tije goeko ma NGCDF osebedo katimo ne Oganda. NGCDF, some of us are saying that it should be scrapped off, and even the judiciary is doubting its validity. On behalf of the communities, we are saying that NGCDF is changing lives and is meeting with the community expectations. May it remain so that we can have these programs proceed and continued. Kabende wuon welo kine nyasi maket kod mano jaod bura mar Rarieda migosi Paulo Otiende Amolo ne olero gino ero momiyo moko kuomgi oling' aling'a kata gino ero mabende gidwaro ni giketie mbaka kod piny owacho ero mar UDA. To wane negotiations. Gimomiyo jomboko kuomwa togi tek. Eni kwa dhia nyal hodia to Ruto nyawe ni gik mosemiwa go romo. Nyasachi gigo to ber to pok oromo. Adier koso kadier. Pod wadwaro moko. E Rarieda kae wan gi PS Oluga. Wadwa ni kaber to ayud jadi. E Rarieda kae ne wan gi waziri Walo no gole. Wadwa ni wayuda ng'owa waziri moro. E Rarieda kae kata kokwirika king'iya kae nitie yawuot kokiri gi nyikokiri mosomo malich monego bed ni yudo tije madongo dongo to pok giyudo. Wadwa ni parastatal kae wayude CEOs moko e Rarieda ka makatin tapar. Hello? Unu pani negotiation ni enang'o? Negotiation en ni mich to wamiyi to inti miyo wang'o. Imiwang'o sani, timiwang'o bang'e. Nikech kwa dhia nyal hodia, to bo wacho ni mako sedonje box. Nekala TV koke skun sekondar nieri ma Nyabera, Rarieda sub-county, Siaya County and Justice Adoyo.